Idwa ni mondo juogi nyise ni winjo wache gimoro point mari en mane kata weche magi gin mage kotendo kod weche mawacho mokwongo nikech joma tindo samoro ka wang'iyo gi sani kaka nyuogi timore samoro kata mana yie mondo gibed piny mondo ji otwagi nyalo bedo matek samoro kata public participation samoro nyalo bedo matek wacho ni ok odwa gigi go wan wabiro gi mago koro nyisone ni ang'o ma nyalo kelo ber bang' gik ma iwacho ni public participation kata kawo pach jopiny kosebedo katimore kuom higni ariyo mokalo e yo makare. Ne nitie yo wach moro mane chamo pacha ka e wach manowacho wach pension gi wach free education nadwa ni mondo aduoke yes lidha matin mokwongo nadwa ni mondo awach ni ok en sustainable. Wach paro no ber lakini king'iyo kaka sirikal tiyo overtime ok en gima sustainable. Dongruok mar piny e dak mwadak sani iloso kuom pach moro miluongo ni entrepreneurial mindset. Ok ni golo pesa kuom e yore mag dongruok manoseket kaka mag pension nikech king'iyo e yo malaj nikech pension nitie joma oti maonge tich konyogi e yore mag thieth, nitie joma oti makonyo e yore mag tero nyithindo e skul. King'iyo iluongo na wach pension ni okonyo joma oti ahinya e weche ka igoli to jogi serikal bo konyogi nade nikech magi gik ma king'iyo overtime government cannot sustain. To wach manowacho mar free education cha somo en gi value mare ok nya kete totally free to mano ok tij serikal. Serikal tije timo somo obed free. Tij serikal en keto gino mondo bed affordable. Affordability mane tij serikal. Kata ka ning'iyo diere mane ker mar adek ni nitie iluongo Mwai Kibaki kata mane otimo free education notimo atima mane e low levels iluongo nade e primary level nikech iwacho ni benefits of education niga malo piny kocha e oganda moloyo ka en university nikech iwacho ni ka watero ji e school primary gi secondary at least ji nya ndiko, ji nya wuoyo, ji nya biro e studio kata ka ng'ato ok odhi skul onya olonyo weche ariyo adek. Emomiyo nawacho ni ok en sustainable lakini en bed gi paro ne lakini mana e pacha ka wabiro e weche mag chike gi wanya ng'iyo gi yore ariyo. Mokwongo miwacho ni public participation e Kenya ni public participation e weche mag chike en mana for PR. En mana for PR. Kata ka ne wang'iyo chike manitiyo godo monego ni iluwo godo ka chike diluwo aluwa sama niyiero kata jotend migawo mokel gi sani gi chik ni iluwo aluwa ni iluwo ratiro thoth gi dok odhi. Mana diera ma wang'eyo ka de wachako kata ni chapter 6 mar integrity wachako ng'iyo jogi e yo machiegni mang'eny dok odhi. Lakini anya wacho ni ariyo weche mag chike e Kenya ni osebedo ka nigi mabadhi nikech ot milose chike gi be onge machiegni gi ka chike gi iluwo parliament marwa nikech wayudo ni parliament kama onego ni giluwo ka chike gi be iluwo adier chike ma waloso gi iluwo adier ni weche mag siasa odonjo kuom gi ahinya nikech tinde kata ka tie migawo moro kata ka ker dwaro gimoro mondo tim pach mar kama ilose chike gi onge kaka iwinjogi kata ka odhi e county assemblies ka monego ni mako governors gi ni chik ni boluwo en mana siasa kaka party owacho kata kaka ker owacho kera jatend gimoro owacho. To mar ariyo kanya wachno ni wach chik ni jotendwa ok lu nikech gineno ni jopiny be ok odich gi chik kata king'iyo chike mayot ahinya kaka traffic laws monego ni ji luwo ji ok odich godo. Koro jotend piny be ng'iyo ni ka jopiny be ok odich ahinya gi chike kata matindo gi wambe wanya timo atima kaka wadwaro.